Komachielo bende en ni ringre jalupo moro ma jagini 36 ma bende nonime kinde mane olupo machiegni gi dho wath ma Nyangina e kachung'od bura ma Suba North kaunti ma Homa Bay chieng' ngeso gikone to noyudi. Jalupono ma bende oyang nyinge kaka Julius Obara ne onimo e kinde mane olupo kod jowetene mamoko adek tok apaka mapek tuomo yie margi. Jakom ma dho wath ma Nyangina Joseph Ouma noyango masirano ka ringre jalupono ne osetere kar kano ringre jomotho ma Homa Bay mochari. Nwalalo ng'ato achiel kanodhi e yore mag manyo gotieno, ne gin dhano 4 e yie, to ng'ato achiel ni kane yamo biro matin to ka yamo yungogi to nolwar e pi, to kuma marach noonge life jacket. E yie nolokore, yamo noyungo yie olokore. Koro kako dhino to dhi adhiya moko chako yude. Koro chenro mar menyo nyocho dhi mbele. Ne waseyude mwatere dala mar Homa, ne watere mochari Homa Bay. Nwayude kaluwore gi menyo mar wawuok wagolo jo lupo wetene modhi e nam kanyo yiedhi moinga 5. Koro ka gidhi e pawno to gidhi giyude kamoro ni Singla. Giyudo ka nitie jotonde moko manochiko kanyo mabe oseyude, koro gidonjo kuomgi to okonyogi kode. Nwamanye kuom ndalo 2. Jolupo akwayo ni jalupo moro amora kadhi e nam to dhi gi life jacket. Jalupo moro amora sama donjo e nam kik odhi gi gik mamero ji, kik omadh gik mamero ji. Odhi e nam ka en soba mondo otim gima otere manyalo kelo ne dongruok, konyruok.